Jiwruok mar jopur mag cham ochako chenro mar siro pur mar chiemo moromo oganda e udi kod mar ohala e alwora ma Nyanza. Chenro no geto chiwo tiegruok ne jopur e wi chenro mag pidho kothe mag cham kaka bel, kal kod mamoko. Bende owinjore puonj jopur mar ng'eyo kothe mowinjore bed ni gipuro kaluwore gi chal mar kor lwasi kaachiel gi lowo. Maka en okang' maduoko piny pek mar nyiewo chiemo kod nyuolo thuolo mag tije ne rawere. Giwacho ni chenro no biro konyo jopur yudo chiro mar chambgi kod yudo hola mag siro jopur. The project makoro biro sani ni en achiel kuom yore mwatiyogo mondo mi jowa ma jopur olok pachgi owuok kuom pidho chiemo mana ma ng'ato nyalo tiyogo e ot kende, to mondo mi gichop kamoro makoro gin gi chiemo moromo gitiyogo e ot, to bende ginyalo uso mar kelo dongruok mopogore opogore. Tie lokruok maduong' madhi bedo kokalo kuom project nikech odhi support jok mapuro cham kod pulses gin kaka oganda, olayo, gik machalo kamago. Koro wadwa support jopur kokalo kuom project ni mondo yuto mar ji mondo oyudre obed mamalo. Mopogore gi kaka sani wan gi dwaro ni mondo wachop ne jopur mang'eny kokalo kuom project mabedo launched kawuono ni. Where sorghum is doing well, we are going to promote sorghum. Where soybeans are doing well, we are going to promote soybeans. Where other pulses are doing well, we are going to promote soybeans. And it's just to ensure that just in case there is a shock, either arising from floods or from droughts, and one crop is affected, then the farmer can rely on the other one. Bro miyo chiemo manchwa golo oko ko jirani gi ok bibedo. Kendo wabro pur maber mok ni pur mar wachamo kende. Wabro puonjo kaka pidho alot giri, nyanya, gik machalo kamano. Wabro puonjo kaka inyalo rundi